kawuono gin ang'o ma bende obiro bedo kwaluoni. Kineno ranyisi ma kama, ma en ranyisi mar duol mochung' ne jotije mag piny owacho, king'e gi dho ngere Public Service Commission. Odiochieng' ma kawuono nyaka rom gajwang'a duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho biro bedo ka chako okenge mar dayo dhog jogoeko ma bende nosechwalo kata mana nying-gi mar mondo mi obed jogoro mongirore e pacho kaendi. Wantiere gi kwan mar ji 585 ma bende nosebedo shortlisted gi dho ngere mar dhi laro kombe mag jogoro mongirore e pacho kaendi. Koro chakre odiochieng' ma kawuono, mane chenro ma bende nochakre chakre saa 2 mar okinyi ma kawuono, chenro ma kamano dhi nyime ka bende obiro bedo korumo saa 3, mano saa 9:30, mano mar midhiambo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, chenro ma kawuono kachako odiochieng' ma kawuono, chenro mar dayo dhog jogoeko ma bende manyo kombe mag jogoro mongirore biro bedo kadhi nyime nyaka chieng' tarik 22, mano mar dwe mar 10, dwe ma bende wantiere ni. Ka bende okinyi ma kawuono kwan mag ji 59 ibibed kida dhog-gi odiochieng' ma kawuono chakre saa 2 ma bende chenro ma kamano chakre nyaka saa 9:30 mar midhiambo odiochieng' ma kawuono. Moko kuom ji ma bende idayo dhog-gi odiochieng' ma kawuono oriwo Laktar Beatrice Muganda Inyang'ala, ma na en jalup running mate, kata mana kiero gi dho ngere running mate, jalup Cleophas Malala e kinde ma bende nolaro komb gavana e kaunti mano ma Kakamega. Odiochieng' ma kawuono bende wantiere gi David Ole Sankok. Kinyalo pare, mano en jaod bura mane owala mane od bura mar 12. Bende wantiere gi Mary Chebukati Wanyonyi ma bende en min od Wafula Chebukati ma bende en jata chenro kata mana jakom mano mar duol mar IEBC. Koro odiochieng' ma kawuono wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kaluwo chal mar wach ma kamano. Ka bende odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho PAC chako dayo dhog jogoeko ma bende kimanyo jogoro mongirore e pacho kaendi. Ka bende chenro ma kamano itayo e log tich mano mar duol mar PAC ma bende nitiere buore Nairobi. Kopogre gi mano, nyaka rom gajwang'e nang'o kendo matimore okinyi.